Machiegni Anyuola osiepe kaachiel kod jotelo mag siasa kawuono yore alam makende mar paro jasiasa mosenindo JM Kariuki mong'ere kaka JM Kariuki mano onegi higni 50 mokalo kendo bang'e okwany ringre katou e bungu. E kinde lamno mano otime kanisa mar All Saints Cathedral e boma Nairobi. Jotelo yango ni kata obedo ni JM Kariuki ne otho higni 50 mosekalo, ber mondo mi anyuola mare oyud ratiro mapok ginuang'o e higni go duto. Jaod JM Kariuki matin, Terry Kariuki, wacho ni JM nonegi nek malit kaluwore kod kedo ne weche dongruok mar siasa mapachuka ka kuom mano sirikal onego bed ni temo matek mondo mi oyud ratiro ne anyuola mare. Kala kamano giwacho ne ging'uono ne jogo duto mano onego JM Kariuki mano we anyuola mare gilit kod lal maduong'. Since the passing of JM Kariuki, and it's very sad that I have to be his great-great-great-granddaughter without him, and I wish I could have met him, and I heard he was a very good person, and it's very sad to lose him. We never got justice. That is why it has become easier and easier for people to kill after that. Easier and easier to kill 132 Gen Z on the streets. Easier and easier for the political assassinations of Pinto, of Tomboya, of Robert Ouko. And my question is, look at us. Look at us. You saw the wives. You people who have killed JM, the children here. You saw them. Me, I was bitter, but now I have decided to forgive them, and I have given them. Even if I meet them outside, I'll greet them and tell them, God bless you.